Nyakorom gajongo kiny majaber marwaki ni machiegni e chenro mar poko pogore chenro mitayo kod an Sharon Ongao. Okiny makawuono pod waminyo pok mantiere gwenge gi mag Nyanza. Antiere e gwenge mong'ere kaka Oruba Royal e kar chung'od bura ma Suna West e county mano ma Migori. Ang'eni pojori mien pok mane Nyakorom gajongo nitiere mwandu mathoth mabende iloso koda plastic en achiel kuom mwandu mabende wacho ni ok to kata kamano kar mono mar salad misitiyo godo. Nitiere yore mopogore opogore minyalo lose godo. Omiyo kiny makawuono neno antiere koda okapu majaber molos mana gi kube mono mar plastic. Ineno kanyo maua to kineno iye Nyakorom gajongo en gino mabende nyalo kete mwandu mopogore opogore ging'eny. Kata mana mesa ka ineno hakene kineno maridadi gi ma en lampshade Nyakorom gajongo kata kamano jaldo mabende loso gi wacho ni pok rumo ma en work in progress. Gimoro mopogore opogore nitiere pen holder kanyo Nyakorom gajongo kin mamoko wadhi neno gigo mabende ikete taka gi mamoko mabende rawera machielo ma osebedo ka loso e county mano ma Migori. Omiyo adaro mar mondo mi warwake ibed kod nyaki giko mar chenro makamae. Araki machiegni e chenro mar poko pogore kwa chako ni Nyakorom gajongo inyis gi nyingi ijakura. Okay, machiegni oro koro nyinga iluongo ni Nixton Ambide moro bakaendi to awuok Nyanza kumoro miluongo ni Siaya County Rida constituency gweng' mar Ong'ielo village Kamito. To Nixton wang'eni ma in pok ma intiere godo te pok mitimo intiere koda mana kinyalo bana mulo mapiyo piyo. Yes. Koro maendi atimoga kaka tich mabathe nitiere tich machielo matimoga an jalony mar uche mag yedhe iluongo ni pharmaceuticals. Koro atimo pharmacy practice part time atimo tije mag plastic. Yes. En pok mani chaki higa mane? An achake 2022. Yes. Yes. En ng'ato nopuonji kose mana gino mabende ni chaka. Koro nitiere osiepa moro ma osebedo ka notimo ga dini to mana small scale to noyudo ka nitiere Meru to nagombo ga yudo tich manyalo timo bathe nikech dala ne nitie mabor. Koro ne chieng' moro achiel nang'ise ni akawuono to mwada loso plastic ka to ng'ise ni kawuono adhi chako gi loso blade pala ni kaka idhi ti kode adhi temo matin ma adhi tanyiewo kube lita 3 ma ng'ado tagone picha tagoro ng'ise ni gino ber kabisa lakini en gima kata king'iyo en gimoro mok ne nyalo moro wang'. Koro from there nadhi anyiewo kube lita 20 mapok nang'ado ga bang' timo practice the same day mang'ado kube no nang'ade lakini nomiya liet kabisa nitie place baraturo mang'eny to kane ang'iso Milton tijni tij matek mok anyal timo to nyisa ni gino timatima gima tamiyonge gino dane matimo koro jeja kamano koro pile losoga to wadhi uso makata chiel onge mantiere ot mane ok ousi. Koro pile kadhi ga mbele to perfection bede ido ka maridadi malosoga gimedre ber mar gimedre pile ka pile. Koro mana kasebedo ka atdhi mos kamanero nyaka kuma ko achope kuma kamaendi. Manyiso ni en pok mana in iwuon chaka kiin tiegruok na onge kata mana mbui mane neno ka samoro jomoko timo. Nitiere gik masebedo ka nene mbui ng'ato loso gimoro gi gik mitiyo go ot gi kaka koro giminyalo kete omo tido ko ng'ade matin to loso maridadi moro kete flower. Koro kaluwore gi osiepna mane timo ga gini nadhi amedogo. Koro tiegruok medo mbui kan nitiere gi challenge bago sono osiepna. Nitie osiepna mosebedo ka timo gini iluongo ni Brian Olunga ma bende en pinje go mag Asembo. Yes. Koro osebedo ka atude kode paro kuma nitiere challenge to konya. Yes. To Nixon to wach ni gin mwandu mag mabende loso koda ma koro maendi mane en kube mar 10 liters mong'adi. Koro maendi inyalo los kode item holders inyalo kete kijikni rollers mag chapat gik mang'eny ma itiyo go e jokon. Kata ken gi socks mag ot bende inyalo kete gi lewni matindo mirwako iye bi inyalo kete. Nitie joma bero ni ka koro man gi badani golo down titucho wi tiketo ne bal igo e rangi koro bede e shelling board koro bede ka lampshade mag shelling board koro nitie mang'eny kabisa minyalo tim kode. King'iyo maendi in kube mar 20 liters. Kube mar 20 liters ni ko ng'ade ma koro en okapu. Okapu ni inyalo tim kode ng'eny nitie joma nyalo amua pugo kata rabolo e iye tume maber nitie design maboloso mopogore opogore
miloro nyaka gi zip. Koro maendi lining mano oketne minyalo golo tiluoko. Koro manyalo dhi kode chiro to ot bende inyalo tiyo kode. Koro tije ne ng'eny. Moko nitiere ma ng'ama nyiewo biro gisi ng'ato gidhi timo gima opogore gi gima wacho lando. Koro jomoko be nyalo hero ni ok odwar oketne line obedo beda kamano ero. Onyalo tiyo kod tije mopogore e ot. Yes. Bende kopogore gi manano kama ondik godo mathoth aneno ka tissue bende nitiere mesa kanyo. Koro kwangi maendi en chupa mar paracetamol panadol nagolo osiptal koro nang'ade mondo obed kaka pen holders gino endo manyalo ting'o gik maka kalama inyalo loso kata mana toothbrush e nitie buche motuche wiye malo kanyo. Wang'iyo machielo ni endi maendi en PVC pipe mitiyo kode e gedo. Koro onego bed nobedo lampshade mar ceiling board. Nitie design machielo monego bed ni loso tikete ewi mesa. Tiketo lighting malo ko colors mang'eny e iye. Koro design to opogore maendi mana the first style mana temo nyiso lakini nitiere minyalo los maber moloka. Yes. To kan PVC maluka nenore ni otuch ga niketo gimoro e wiye. Koro wi maloka endi maendi en part mar plastic ni endi. Koro ni ka giseng'ade to ichwake matin e wi mach. To dhi bedo ma very soft tiketo gimoro wi to bedo flat ing'ade ma round ti fix kanyo tiketo ne glue. Koro mana kono mano glue normal super glue wan gi hot air glue. Hot air glue nitiere glue sticks mag plastic. Koro nitie gan mare monego bed ni tiyo godo itimo kamano. Nyalo kata tiyo gi super glue. Koro glue to nitiere mang'eny. Nitie glue miluongo ni Loctite glue ma bende to yude ok yot to en maber moloyo. Kwa biro kaendi ma iluongo ni item molder. Koro maendi nyalo kete gima kojike nyalo kete kaun gi got mang'eny kaka modhi, lotions, perfumes, nyalo kete nyanya, kitungu, gik mang'eny kabisa nyako lemo. Sama in gi welo kata ka in gi welo nyalo kawo sabia tikete iye koro wendo wuodhe iye kama endi timne nade tiyo godo. Koro kwa dhi machielo ni endi abe pod en kube lita 5. Koro maendi tissue holder. Koro en tissue holder kose gine kama endi kose so tissue mobedo fix kama endi koro no beni liere korot. Koro ng'ama dwaro to wuodha to tiyo godo. Koro tissue holders go nitiere colors mang'eny. Maendi bende design machielo design timo opogore. Ma bende na time molder. Eto koro kata nyathi matin inyalo keto ne lunch to oting'o kodhi go school. Kata inyalo tiyo kode ot keto gigi moko matindo tindo. Ok ochuno nyaka iting'e. To ma kube mar 5 liters mok ni ng'adi thedho. Ma kube mar 5 liters ma kumene no kaendi. Kumene no bade kaendi en part mar kubeni mukalo buoye ka. Ming'ado koro onge gimoro amora mithedho. Koro king'ade manyiso ni kanyo kigolo nitie mana kaka ing'ade. Ing'ade to koro luwo bad gini gi piny. Koro oluwo bad gini gi piny to wuok koni kendo ma wuok koni. Koro moko ge migolo. Koro gima nigi bade. To machielo ni endi eto koro onge bade en koro onego bed ni kete wi mesa. Onyalo bedo mesa mar jokon, nyalo bedo mesa mar sitting room. Ebe pod nyalo tich achiel mar item holder mar keto serviettes gi olemo gi gik mamoko, kitungu, nyanya, gik mang'eny gi mamoko. Tingendo kinyisi gane no ka picha rech ni kaya Kenya korongo jombi neno gima neno no. Koro maendi en gima ong'ad gi lwedo. En engraving motim gi lwedo. Koro nitie picha mang'eny nitie nyaka winyo waja keto ga winyo. Wanyalo keto flower ma round ma bende ubro neno mbele kutu kaka oket flower nendo. Koro nitie gik mang'eny. Gi design mopogore. Nitie design mopogore kabisa. Kata design motiyo e kube maduong' no pod wanyalo tiyo gi kube matin nendi. To Nixon designs gigolo kanye nikech an kang'iyo mwandu ma bende isebedo kinyiso ni koram ge jwang. Flowers gipogore designs mag duto te ok ane kata machal gipogore. Okay, flower gi an nonyuola gi mich mar goro ma bende kana tinga na goro ga lakini leko no notoga ka achope klas 4 nagombo ga nonyiona gima colors paints to nikech gigo na yudo koro en gima timo gatima mana matin lakini kata kinyo bugana mag school nyakedu ko goro sama bila det mori kore nyakedu ko goro mori kore katun moro gore kore koro goro tagu agoro ga kata brand ng'eyo ndiko banyalo ndiko maber kabisa. Yes. Makoro goro kata mana mwandu mopogore plastic oken iwacho ni okena chidh nade kumi na gini migora ma okena chidh nade. Yes. Walo sen kotende kod ber mano mar tich misebedo kitimo. Okay, tich ma osebedo katimo niendi osebedo ka konyo idwa ka sani kaka ngima osebedo matek pesa miyudo ma kuma tiye permanent job ido ka pod ok romga kosepo dak 20 ido ka pesa oserumo koro nyalo samoro nyalo chuni ni mondo iol kumoro
to nikech koro nasedhi afwenyo tijni koro nyalo ga timo nyalo boosti main a month iyudo ka pesa mi mar gine kiyudo to samoro net mar salary en nus mar net salary mari mar kumitiye permanent koro sekonya yore mang'eny yore mag chulo bills samoro nitiere shida moro dali oro pesa samoro watimoro nitiere man gi shida idwaro otim solro koro nyalo konyi yore mang'eny kabisa. To challenges misebedo kiyudo? Challenges to ng'eny. Mokwongo challenges mosebedo wayudo ga challenges sama wadhi uso. Nitie ng'ama kono kibiro gi gini ibiro uso ting'ise ni gini wada uso siling 750 to ng'ise ni kuba ni ng'anyo 750 giminyo siling 100 us gino siling 150 mondo itime nadi kijilo giduogo e chiro kendo ma rach jaluo dwaro no chama ng'eny to dwaro no chama ng'eny kar mondo chama tin to pile ka pile koro magi gik mosebedo kayudo machielo nitie samoro nyalo bedo kata king'ado kubedi blade nyalo tur kani tiyo gi teko mang'eny to blade kotur ting'eno odong' e plastic niendi to lweti dhi tenre mondo bende ajali manyalo bede ma iseyudo oseng'ada matin lakini an very careful samoro bi nyalo ting'o kata mana blade no sami ng'ado gigi to nyathi moro pok okalo kuom gi ng'wech mapoka otenre gino to ng'ade koro challenges otie mang'eny. Challenges machielo nitiere customers man mabor kabisa ng'ato samoro dwaro iterne gini to entiere Malindi ng'ato be nitiere Kilifi ng'ato nitiere Nyeri to nitiere Nyeri yorna gigi adek koro miss minyalo tiyo ngiso ni samiro giko nyalo tiyo gi G4S parcel services to ngiso ni gini beche dhi medre kado gi bor mar piny tinya ka joma dwaro gi to gintiere Meru kuma nan tiere ga ngiso ni gik manloso ga wadwaro gi mondo iduogi to Meru nyaka ka endin kuma bor kabisa koro yudo ka bedo matek kabisa. To challenge machielo dak onjo kiwacho ni ng'ado gi samoro tek koso ng'ado gi ireyo gi omondi gi bedo maliet koso. Okay, ng'ado gi nitiere kubni ma tek to nitiere kubni mayom. Kubni matindo gi nyalo ng'ad gi maonge challenges moro amora. To nitiere kubni ma very soft ma kinyalo ng'ad sami ng'eto chato blade nyalo kier ma maki lakini anasebedo very careful onge moro amora mosetimna nade mosega ng'ada. To madongo gi ndi kuonde moko ma koro nyaka idhi rewe mach nyalo rewe mach amas kapo ni chieng' rieny motegno nyalo mogi chieng' the whole day koseluok gi koro gibedo mabet yom koro ing'ada koro mano e challenge machielo. To pok yudo ga ber moro nikech ka neno kata mana kaka kube neno mag salad gi jija witoga mana auyai tendo ka kelo rach kata mana lile e alwora pok yudo kata mana mich moro ng'ato nyisi ni itimo tich maber irito alwora nikech madon no kendo rito alwora. Okay, Mr. Sayudo ga nitie kata mana client mo ng'ato nogocho na makiata nayudo pesa kwa namba moro makia to ka gocho ni to ng'isa ni nitiere zawadi moro maro ni kanye simu anno kitimo tich maber online koro anyiew ni chai moro kanyo ten ng'ama kia one and deals koro mago to bedo ga tinga to makidhire to ng'isa ni gini iuso bei matin kabisa koro gimetim med bei koro ido ka iuso na gi bei matin lakini udhi chuli pesa mang'eny kabisa ndi kata mana wadgi Junet Mohamed manyojo senyiew gigi nonyiew mang'eny lakini ochulo pesa mang'eny moloyo bech gigo endo koro mago bende nitiere nitie ji mang'eny ma bende ji ng'ise wuoda tich maber walemo ni mondo Nyasaye yawniyo nitiere gik mang'eny kabisa. Imakile penjo ni customers magi gin ng'a? Koro customers maga mokwongo gin kuonde mana kumatiye ga ajabiro kata gachiel ariyo adek tauso ne sama se uso ne to tango no sipne moro to sipne no bende otimna nade otimo order koro most of the market mayudo gin referral programs ido kiuso ne ng'ato nokalo nitie kata hotel moro e town kaendi mana dia use gigi to gikete dot koro ido ka welo mobiro kata madhi Nairobi nyalo metho to pinyo ni gima ber ni ng'ama noloso to koro gigoso ni timne nade ng'ini kelo kata paro moko wadhi Nairobi koro nyalo mana bedo shida ka gigocho ni gidwaro mang'eny to in samoro mana gariyo miseloso man piny koro no ben waloso mang'eny ma customer maila makalo mok chak duno kata madhi Tanzania nyalo kawo kodhi nyime penjo machielo mabendo nyalo penjo ing'eni sani wan e era mar digital lakini mbui bi intiere mbui samoro bende market yourself e mbui social space pa wantiere godo atiyo gi Facebook atiyo gi WhatsApp business to namba sipo be ntiere godo ntiere moko ma waseketo lakini pok waketo products koro sana Facebook gi WhatsApp gi namba simu tilungori na dembui halafu in benin thuolo mar miyo gi namba ni mar simu an thuolo koro Facebook atiyo gi nying mar Nixton Ambiche to TikTok atiyo gi nying mar Ultimate Art Store _ Migori wan gi branch machielo Nairobi mabedo manage gi Brian Olunga nikech en mabor
koro wan ga accounts ariyo. Namba na mar simu en 07 23 72 86 88. Maneno jok madwaro nikech bende wang'eni Nixon lakini tiyo ka kendi iloso mwandu gi kendi koso nitiere kamna ng'at mitiego ma bende konyi nikech nocho ni ma part time koro. Mwandu mar plastic gisani pod aloso kenda nitie joma osebedo ka puonjo lakini pogi mako maber to tich bende ng'eny to tich ma watimo mag glass ni ok en tich mwatimo kende. Koyudo ka glass plastic mostly atimo ga kenda gotieno kasaya tich. Yes. Tango matimore ka pono ne yudo orders mathoth kaka wachen samoro ja yudo orders mathoth itimo nango. Koro ka yudo orders ka en orders mantie mabor kaka area mar Nairobi to angiso brand lunga ni antie orders ma kamaendi koro ikre nikech ero timo at full time. Koro ikre mondo alink out mondo oorne orders gendo. To kubni golo kanye Horuba kae. Koro kubni ginda anyiewo ga e chiro. Nitiere chiro ka joma uso mafuta mang'eny. Koro adhi to giuso na mogo timo joma uso ne 100 joma uso ni tibob koro kanye kuma kawo giga. Mano kalure gi kube ka kube nikech ang'eni nitie bech 5 liters nitie bech 3 liters. Nitie nyaka moko ma white gi agolo go hospital. Mano hospital nitie mimi nono nitie nyaka te nyiewo. Koro maendi tena PVC pipe ma tiyo kode mostly drainage. Eto koro nyiewe marabora cha. 1,000 gi wiye. To koro mago 5 liters gitigoro pesa di? 5 liters gendo ntika mabuso ningo 50 ntika mabu bibro nyalo loso kode nasani oyien gi 40 koro lure hospital meru na kaw gi nono kar kama koro podi yudo na nyiew gi nyaka referral kucho. Koro hospital nyiew pesa di kubni gi ginga kubni mag yedhe magi kubni mag jik ntiere mag disinfectant magi mag mo mayelo giendi. Yes. To koro Nixon nikech mwandu ji koro mga jongo sibedo ka neno mwandu mabeyo be TV gi sineno ka neno tipo mopogore nengo to koro rengo nango nikech ang'eni nitiere ng'at ma samoro dwa waro wholesale ja retail inyalo mana nyisogi. Koro nengo to lure mana en mana winjruok gi client ka koro maendi ono be no use 750 kapok watimo painting but gi sani watimo marketing koro wause siling 500 makoro poko wiche donge mara makoro poko wiche koro en pod wause siling 500 to nego be no wause siling 750 kwatimo rangi to biro bedo malo moloyo en kech koro watiyo gi spray paint not the normal paint. To spray paint bende nyakitang ne gin kaka mag spray paint ma endi en kaka spray paint lakini en koro itiyo kode project matindo ka koro flower base wanyalo tiyo kode lakini kodo koro moro ni buto gi spray gun ama wanyalo nyiewo compressor babende nyalo dhiro rangi ndendo kotiyo gi gun mar timo painting. Yes. Tigini tijelo dosa ni bende makilo ni ji yuta kene bende iseyudo jok madwaro mondo nikech aneno kata mana kan wadonjo ni ting'o wachiel kuom mukapu gi kan inyiewo godo mwandu mamuke duka bende jok ma gombo mana ng'eyo tich mitimo kata mana alwora ukae. Nitie joma gombo ng'eyo koro en mana ni gini nyaka tikori ochunyi alafu mich moro mar timo gik magusa ni be nyaka ibed go matin nikech samoro nitie design ma bro chuni ni timni nadi ine mondo ikori gol kendi gini sami kaka ni ng'ade already in gi gimi no beni kaka gino beni moke obwongo ni lakini bodo ka inusa ni bodo ka samoro timo makosa kumoro to makosa no kala tudene aka maridadi koro nyaka ibed gi mich matin koro ka mich no wabro tie gi mondo ben maber. Koro nitiere ji mang'eny madwaro timo magombo training lakini gin mabor koro wabro loso gi Brian naseloso kode gibro loso thuolo mondo wang'e timo nang'o nikech industry madhi bedo industry maduong' kalure gi market ma sani nitiere nikech market nitiere kubni bende nitiere gin gik ma iwacho ni they are readily available. To koro Nixon nikech chenro mar pogore okwalosa wadwaro mar mondo minyi koro mgajwang' yang ni adiera Nixon mantiere robani bende maloso mwandu market kod mage nikech kineno chupa nyakoro mgajwang' mana achiel kuom chupa mago mag mo bende kaka Nixon dwa lose mobed kaka ma koro paro ni nikech thuolo nikech ang'eni loso makawi seche di loso ma endi nyalo kawa 1 hour 10 minutes to matindo gi kawi seche di matindo gi nyalo kawa around 46 minutes. Yes. To kan 46 minutes aparo ni kanyo koro wanyalo wacho ni wanyalo speed up kesto haneno kaka ilose kata kamano kapok inyiso wa mwandu miloso go maneno ki keto ne value addition manyiso ni ne koro mgajwang' neno opogore nitie pogruok e kind gima wadusa ne kotendre kod ma be pod mana nengo miusa go e maisha koso koro maendi to nengo ne opogore gi nikete flower niendi koro maendi gi sani wause siling 1,000
to nikech material mokete yie ne en material ma light, koro kalure gi kaka customer dwaro nyalo nyiewo material ma i value ma beche tek ketne. Koro mano to bro luwre kaka customer dwaro. To koro ka man gi zip, ka put kete zip. Koro ka man gi zip no beche bro dhi malo. Onyalo kata mana chopo 2,500 kaluwore gi material mitiego. Nikech ng'ini gigi nitie moko ma ibro dhi tero ne jacharan, nikech charan pod aonge godo, otwang' ni liner ma yien endi. Moko ibro dhi nyiewo leather aila mikete apiko kaka koro man kani. Man leather mar apiko, en koro itwang' gi lweti, mong'iso nyaka inyiew usi, nyaka ibed gi sandan. Tang'e twang'e bende ok yot nikech ma plastic kiketo ne mabodwa sandan matek to kitwang'e gi lweti bende nyalo chwe. Koro en beche koro bro bedo mopogore kaluwore kaka client dwaro. Ang'e ni nitiere koda siso mar neno tools maloso flowers ma jabecho kama nyakoro mgojang. Nyisi ne tools ma iloso godo mwandu gi. Koro tools ma loso go flower gin tools sana gin ariyo gi. Aketo gi mang'eny nikech samoro ma blade nyalo toro kitiyo to kidhi ne dhi repair blade to kawi sa mang'eny. Koro gin blades ariyo gi endi, magi gin pala mi loso go tools gi endi. Koro blades gi gina giluongo ni wembe koso? Magi gin wembe mino timo go surgery. Koro bari yeno maber mosoye moketi glue maber momoko. Ma ini wuoni ne meloso magi? An ma wuoni maloso magi. Ujuzi magi? Ujuzi mara nagone bransi mondo nyisa ni gini koro onego bed nodonjo e gine kamaendi. Nikech an sani winjena koro bedo mayot moloyo. Koro in gi blade sango kendo miloso go en mana blade gi kube kende? Magi loso gi blade nendo. Koro mambi kadwaro mach ama nyalo dhi mogi e chieng' mondo ibed mayom. Ma koro magi koro pod dadhi mo e chieng' koso nyalo mana nyiso wa gimi nyalo. Matindo gi ok mo e chieng' gini ng'ada kamanendi. Don koro nyis ne nyakoro mgajwang' ne nango midagi loso no kiny makawuono mondo ng'ing'i mana minyalo los mapiyo piyo. Koro kawuono wadwa loso item holder matin. Flower nyalo keto mopogre lakini size dhi bedo marom gi maendi. Koro mbele ne kaendi wadhi kete flower mopogre ma round. Koro wachaka. Koro mokwongo flower kadwa goro anyalo waketo sako matin. Sako nyalo keto matin, alafu bang'e iketo mobedo smooth gi blade matin ni endi. Koro king'iyo to already osebedo round ma smooth. Koro from kano wadhi keto ne leaves mondo koro bed flower ma complete. Koro king'iyo ka ng'ado gini neno ka achako gi koracham kadhi korachwich. Kachako korachwich kadhi koracham to neno ko obro chanda kabisa. Koro ng'ato nitiere gi kore. To particles go kitero kakani? Koro particles gi kosoromo kata mana kilo 10 gi wiye to nitiere joma inyiewoga ma bende giuso ginyiewo gi at the rate mar siling 30 per kilo. Ma samoro kimeta kilo 15 ogoni gi 30. Koro mi kata nyameni gi 50. Koro pesa mo mi naendo inyalo wacho ni pesa ni amedo go kubni moko mondo stock obed mang'eny. Koro lo kose ka wigi to gidhi tere company tidhire gi loso gik mamoko kaka tang, sende ma dhi gi plastic. Koro gin onge moro amora miwitoga. Gin mana gik michoko gunia, kosechoko gunia to gidok e factory dhi los gi kendo. Manyiso ni pod en mana yor rito alwora, in koro ok ilil alwora ni ka koro isegolo gi kaka takataka to pod en mana alwora, koro wabedo gi kampuni maduong'. Koro gibedo mang'eny gimobro tamo ka wamelt gi wakiro gi lo to iloso kata gik maka post mar fencing ma giyo ko nyal chamo. Koro kitimo kamano biyudo ka pod gikonyo e yore mang'eny kabisa. Koro gik minyalo tim gi plastic go to ng'eny kabisa, kata ma tabletops ka koro inyalo los gi plastic mimelt maber itimo ne smoothing maket ne flower. Koro iketo ne mana tiendene. Koro gik minyalo tim kodgi to ng'eny kabisa. Inyalo kata mana nyiewo molds oko mar Kenya. Nitie molds mag toys mag nyithindo. Koro kisenyiewo to magi irego gi mathindo timelt gi. Kisemelt gi timold gi toys ma nyithindo koro nyalo tugo godo. Koro mago to koro nyaka tinyiew oko mar Kenya. Sana wanyiepoga samoro China e gik matiyo gindi.
e dara mamoko. Koro ka flower ni achiegni mana tieke. Na paro min godi wi gimida golo no. Gino kuming'i onge. Mana ka customer tami nti design ma neno machana koro adwaro. Koro chuni timbe nade. Idhi ng'eni ma endi design ma last time nedi. Ing'iya kiseng'iyo to already ngi picha no obungo ni koro bira kati yene grade ni tieki. Koro wala sawa kana ragi design ma ng'ato dwaro. Kinyo kata koro mana ntiere gi bade piny kata sandi. Tinga madwaro ni mano koro ituchne odhi kete gik moko kaka sutru ma ji lokore godo e baf gi sabun. Koro chuni ni itucho buoye. Koro ntiere design mang'eny. Koro kano dwach client mang ne chuni ilos ne gino kaka ene mowacho. Noka flower no ochigni rumo. Koro pod en open, koro wadwa lore mondo bed gi main closed. Tano for the payo. En gima iseng'iyo godo? En gima aseng'iyo kabisa. Koro kubeni ntiere kuonde moko ma yom kabisa ma king'ado. Ka ng'ade tino ka tino lwete kubeni nyiso ni kaponi boda ne to already break ntiere masemako kanyo. Koro lweta kudhi mabor manyalo chopo e denda mang'ada. Koro tijini sani time sana kuma madongo go nyaka koro iwuon mogo maber nikech odwaro teko. Ti samoro ma kitimo to kata kuma ng'eninde awinjo kiyo lakini nikech koro asetime ndalo mang'eny koro anto ang'iyo godo del osedhi mong'eyo kabisa. Noka flower no koro waselore. Koro flower ni pod wanyalo medo ne maridadi moko mathin to. Dona matin to koro watieke. Koro ma wasetieko mbele mar flower. Koro naga obro bet. Koro dong mana loso betene go endo. To koro wachoda koro bedo item holder. Koro kata piny kanyo pod wanyalo medo design machielo lakini ok wanyal losne betene go komondi. Koro wanyalo chako gi kar kaendi. Koro fudari nyalo gombo ni ng'ade nyaka piny lakini piny kanyo koro kineno to en kuma tek ma koro blade ok nyal kalo. Ma kichuna to nyiso ni blade dhi tur, idhi dok e duka kendo nyiew blade mondo iduogi ilos machielo. Kopogore gi tur blades ok bed madik? Blades ok bed madik nikech en gima ok ng'ade go, en gima isoni iti ywayo. Koro blades ok bed madik, ema ni turno kende shida mantiere ga. Blade nachiel inyalo kata ng'eto go 1 month ma moko tur. Koro gigi te ginena dimension mantie mag geometry, ginena gik mantiere wang'i, onge gimoro amora mipimo. Koro ginena pattern kaka ineno bende nitie pattern moro matimo ge skul e kwano kar namba 50 kanyo ero. Koro ma bende nena pattern ero en part mar art kanyo koro ma koro kwano donje. Kwa wada wadi kumana washake mondo koro waum flower naendo bed complete. Koro vivo sani gi sani temo ganti samoro mitimo makosa na wakati ineno ko bela lakini class to koneno
itimo makosa ne makoro more maber mondo kata mneno iloso maber bendo. Koro wadhi keto gi line ariyo machal kama, kadhi malo to wang'ade. Koro ka ng'ato dwaro ni mondo obed marabora, chuni ni koro iketo gigo bedo mang'eny. Koro gini kapo ni ng'ado gi nade machiegni en kende gima itimo kube matindo gi, nyalo kata ng'ado gi 15. Koro bro lure. Koro wachako medo layer moro malo machal kamaendi, koro ka chunye kanyo wadhi tucho to watieko atieka. Koro kada en tissue holder to koro inyalo ng'ado piem molo maendi. To gik machikre pok odhi gi wang'i? Gik machikre pok odhi wang'i, ng'eno gima ng'ad ma clean, kada bed ni gima oregi to nonyalo kelo ni shida. Lakini kata kamano onego bed ni seche te ming'eto, onego bed ni safety biro mokwongo. Koro kanyo yudo ka yom kabisa, yot mondo kier. Koro sami ng'ado gini, akibedi gi lighting maber, light ma very bright, nikech sami ng'ado gini gi blade, onego bed ni neno kuma blade no ringe. Samoro nitiere ibiro ng'ado gik ma flower mathin kabisa, koro flower no nindo odwaro gima iluongo ni precision cutting. Koro nyaka ine kuma blade ringe, momiyo neno light ma wan go no is very bright, lakini godiechieng' ting'e anyala tiyo gi chieng' dishe ma koro yaw mondo light odonj e ot maber. Koro chiegni chot mondo koro wadong' gi item mondo maridadi molos gi lwedo. Koro adhi mana face makani tatika atieka. Koro watieko, koro en mana chode. Modhi mapiyo, kata mana odhi piyo, no kata rajeno nyalo rumo kata mana kaka otieko gitwan. Koro ma oserumo. Koro ma inyalo kitang'. Koro ma endi en item holder, inyalo kete lotions, perfumes, inyalo kete gi joko mitedo spices, ka koro inyalo keto dania iye kaendi. Iketo ne kombe moro matin gi pi e iye, inyalo kete olemo, kitungu, nyanya, tije ne ng'eny kabisa. Inyalo tamo ni koro moge jom kata mana kidhi mbele mos. Ka un gi ot maduong' bende inyalo keto toothpaste, toothbrush iye kaendi. Koro class nyaka bed mopogore opogore, nikech gini oting'o toothpaste mang'eny. Gima ineno ka nyalo ting'o nyanya kilo 2. Kilo 2 nyanya oting'o maber, kata kitungu, carrots. Koro tije ne to ng'eny mopogore opogore. Do bed design ma round to do waloke lampshade, but ma round no yudo kubetek. Yudo kubetek kabisa. To kaka piny dhi, ojusi bro medo bedo mopogore opogore. Moko timo parapara to bet piny ni aka won watema ne gima kama. Kobedo maber to kelo no e chiro mondo nyiew. To ng'uma timore gi ming'ado no, koso ming'ado no binyalo tedo godo gik moko. Koro mang'ado ni endi, ento gisani wabro mana kete gunia, to joma timo recycling biro kawe. Kok giseromo kilo mang'eny to inyalo gochne, inyalo ting'o ndinga titero negi. Mando bere pod mana pesa medwa stock. Koro onge waste mito kata chiel. To maka kani ng'ado ni makoro tieke, mano koro pesa di. Koro ma endi, gisani pod wause siling 300. Ka ng'ato chunye ni kala ma white nok berne, to bo nyalo wicho rangi. Ma koro wanyalo kata spray paint mathin cha. Loro gi kala midwaro. Koro kata kidwaro kala mar gold niendi, wanyalo spray nigo. Koro beche dhi medo momedre. Spray paint ni beche ok yot ahinya. Kikompare gi paints mamoko. So adwaro mar mondo mwatiek chenro. To kwatieko, ote madijiw godo rowere wetegi, madijiw godo mana jodongo, mine wa oko kacha kalure koda tije lwedo dibedang'o.
Okay, ne nyithindwa mantiere ko kanyo gi nyimine wantiere ng'ato ka ng'ato ma Nyasaye nonyuolo gi mich mare. Koro miche mopogore opogore. To no ber ni inyalo identify mich mar nyathi kapod otin, koro imedo jiwe. Nitie ng'ato man gi mich to mich nopondo pok oyudre ga. Nikech mich ok en mana mar go football kende. Koro talent ka endi yie ng'eny kabisa. Nitie ng'ama nyalo pidho alot matim maber. Nitie ng'ama nyalo kubeni kendo ng'ado kama tin nyathi matin nyalo ng'ado kubeni ma chal gi mari nindi. Koro talents opogore opogore. Koro gima nyalo mana jiwo ng'ato ni gine endo ma ji osetemo ga motamre moko dhi maber. Inyalo timo. To en mano inyalo timo maber moloyo. Gine endo ma ji pok otimo bende inyalo timo. To en mano inyalo timo maber moloyo. Koro mane aka nyiso nyithindwa. Jiwa kik chunygi chidi. Tije mag lwedo gi gin tije mabeyo kabisa. Koro en mano nyaka kungi tiegri milos gimoro maber manyalo moro ng'ato. Yes. To ne nyithindo mantiere CBC bende nyalo mana chiwo thuolo mar tiego gi nikech tinde ng'eni CBC koro en mana tije lwedo. Koro ne CBC nitiere gik mang'eny monyalo loso kata moko pok wanyiso kaendi. To gi kube ni challenge mane nitiere ka kube madongo nendi gi blades giendi. Naneno ka en gima riski kabisa. Lakini jopuonj gi osebedo ka biro kaendi kata Migori primary gibiro. Gidwaro ni mondo gi include this art kaka part mar CBC mar school. Koro challenge mana ni itiyo gi blades ne nyaka koro odwaro nyithindo mag grade kata 7 kadhi mbele. Ma pod piny ahinya to nitie moko monyalo kelo ma ginyalo timo. Yes. Makoro manyiso ni blade gi nyalo hinyogi. Blade ni en blade mabith kabisa ma kung'adi to bedo gi cut matut kabisa. Koro en gima nyaka kapo ni nyathi time to nyaka to tiege maber. Ting'iye gimotimo. Nikech kiwe kende to ajali nyalo bedo marach kabisa. Kwa tieko nyalo mana chiwo negi namba ni mar simu samoro jok mane ok yudo namba ni mar simu mbui mintiere ge kami yudorie. Kuma yudra ndi en Oruba Royal. Atiyo ga town Life Care Hospital but kanyo to kibiro to ok wanyalo loso maber nikech adich ga. Koro ng'ama dwara inyalo manya namba na mar simu mar 07 23 72 86 88. To e social space mar mwan go atiyo gi Facebook nying mar Nixton Ambiche. An gi TikTok atiyo gi Ultimate Art Store _Migori. Wan gi machielo ma bedo manage from Nairobi men Ultimate Art Store _Nairobi. Koro magi accounts mo wan go minyalo dogo yo mayot. Yes, to namba mar simu no bende inyalo oro na message kokalo WhatsApp business. Yes. Erokamano ahinya Nixon kuom pok ma bende timo to bende poch gi pak kaluwore kod dwaro mar rito alwora. Aneno ka koro rito alwora chupni matindo tindo ka muka neno kiloso mag pi koso gin to tijgi pok iyudo. Chupni mag pi go tijgi nitiere to tijgi dwaro pesa. Chupni go wabro choko gi mang'eny ka wasebedo maber to wabro wang'o gi kwasewang'o gido. Chupano endi en tigi iluongo ni hydrocarbon. Koro hydrocarbon endo koko owang'e maber kuma onge muya to bro golo gima ka diesel nitiere petrol. Koro tije magen go to ng'eny kabisa. Mamoko bende koko plastic man kagi wabro kiko gi masoft gi waste go wabro kiko gi lo wanyalo mulo gik moko kaka koro kabros. Nitie gik mang'eny kabisa. Mwacho ni magi work in progress. Mako project koro gidwaro pesa mang'eny. Chieng' bro yudo pesa kisa uso gi nikech ang'eni koro clans to koro bro yudo tandawuoya ka to koro ibichake gwelwa wa Nairobi waduogo. An thuolo. Erokamano ahinya Nixon Ambeche kuom nyisa kit pok ma bende itimo. Mana kuma nyako rom gajuanga magi jok ma nego bed ni sirikande mag gwenge siero ahinya gi omenda mano mar cholo dongruoge mopogore opogore. Omiyo gavana ma Migori kintiere aya magi gin achiel kuom pok ma bende nyalo sire county ka ma bende nyalo kelo lokruok e yor dongruok. Koko manya korom gajuang warad kendo e kit pok pogore juma mabiro pok opogore biro ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi chenro mita kod an Sharon Ong'ao. Oritro masane.